Wadhi Baringo kama jolumo dak kono puoyo kwe kod ber mar ohala e gwenge jolang'o magiwacho ni nyiso gi hera kendo semiyo ohelni magiloko nyake yo makelo negi geno. E sigana makende molosnwa kod Cynthia Onyango, joluogi leronwa kaka ne giyudore Baringo kod ber madak kanyakla kod ogendni mamoko osekelo ngimagi kata obedo ni gwenge makono thor ng'e kod lweny kod tungni makinde ka kinde. Dina Achieng' manyasa kwa Bondo e kaunti ma Siaya nochako dak Baringo ka ojahigni 9 bang' nyamin mare kele odag kode kendo nobedo ka mosomo mochopo kama obedo ng'ama duong' mochako hande mar rech ma osedhi maber kendo kelo ne yuto mabup. Sama orango chal mar yiedhine kindeni e wang' Achieng' kata obedo ni luoro to osebedo mathoth e chuny oganda kaluwore kod moko kuom sigana mathoro yudore e gwenge ma Baringo mahinyo nyiso lweny mapek kod oro matuklu, en nomako geno kendo tiyo matek ma ochopo kama oloso mwandu ne owuon kendo gie sani ma e kare mar tich mohero kendo pod odwa dakie. Nabiro madagi nyaminwa mana dong kasetieko skul, nyaminwa nobiro nomiya pesa mana chako go biashara. To nagone Nyasaye erokamano kuom kaka nyaminwa nomiya pesa no machako go biashara. Mana neno ka notera maber. Bang' biashara no, naneno ka at least I improve. Nobiro go monitor kaka timo biashara no. Lakini neno ni koro ategne biashara no. Emomiyo naendelea. Mana bang' mano nadhi manyo meli. An sani an gi meli 2 gi gari 1. Gi nyithindo 2 sani ma achiel kuomgi osetieko mbalariany, olero ni ngima osebedo maber kata obedo ni keny mare gi jalang'o to nosienyore kendo rumbore piny. Emolero ni pogruok e chal mar kido kod timbe oganda jolang'o. Kae an gi nyithindo 2 mana nyuolo gi jolang'o. Koro jolang'o neno ka atiyo matek. Mono ni wiya tek. Aise ni sawa. Kuneno ni okunyal dak koda. It's okay. Koro na manage nyithinda go di school. First born osetieko university. Second born ye form 4 sani. Agone Nyasaye erokamano nikech ok nyaminwa ema noyawo wiya. Emomiyo achopo kuma ntie. Tenge matin, Peter Otieno ma wuod Kano Katolo bende dhi nyime kod tije mar welding masani olonyie, tich manochako bang' orak mare rumo e kinde kod sirikal kendo gie sani tije oseloth kendo ndiko jowetene mamoko ka bende odhi nyime kod tiego jowetene. Nabiro ka endi 2018 ka geothermal ne timo exploration mar geothermal wells kure mana chake contract mabedo kodgi for 4 years, then aduoga chako koro mara owuon. Jotich ema yudo tek ahinya, koro chuno ni nyaka ikawo vijende moko mapod tindo ipuonjo tich koka onyalo tiyo kodi. Nikech jogi thothgi ok gihero tije matek ahinya, koro nyaka ipuonj ng'ato koka inyalo yudo ng'ama inyalo bedo kitiyo godo. Kwe maka bende nolombo chuny Liliana Nyango manyar Koyugi magisani ochako hande mar hotel. Ohala mowacho ni nochako bang' limo nyamin-gi kendo kwe kod hera manitiere alwora ni nojiwo chak yore mar yuto moyango ni sani dhi maber kendo konye ndiko jomoko bende. Jo Baringo ka ok rach nyaka nabi kapok aneno richo moro. Gihero welo sana joluo gihero. Welo mobiro kaka joluo girwako gi maber. Gipuoyo jolang'o magidakgo kwe kod hera magiwacho ni jodak ma Baringo semiyogi ma osemiyogi thuolo mar dongore kendo chamo luchgi maonge fuere mang'eny. Kuma wadakie nitarita ber. Onge shida moro mwaneno. Ndio gin kodwa mabor. Lakini kae to wan garita moro maber. Kendo girwako kaka wan jolweda e iye kae. Gi joma beyo. Gionge gi shida gi jokabila mamoko. Wadak kod gi kwe. Dho kuma nitiega shida en mbele kocha yo East Pokot. Ema nitiega bandits sana jamni matindo ge, lakini area ni tukue, jo area ni johera, poka winjo wach mora marach e kindwa kodgi. Ber mantie kar dagni gilero ni osemiyogi ywayo jowetegi mamoko kendo yuto margi bende osebet mopugno mamiyogi thuolo mar limo miechgi sa asaya magigombo dok pacho. Kata saa mora ma winjo na nyadhi dala adhi ok narito bang' dweche 3 kata dweche 2. Every year nyaka bed nadhi dala. Ok anyal koso moka dhi dala. Nikech nawito mama wa 2020 dire mar corona. Lakini kata bed ni nawite kamano. Oko choni kikadhi dala. Adhiga dala higa ka higa. Makata higa ni apango nadhi dala dwe mar 2. Atemo kata ka dweche 2 rumo
ta make sure ni nyaka dhi dala nikech family na nitie dala kucha. Gweng' ma osebedo ka ong'eyore kod tungni, lweny kod mutni ma kinde ka kinde, sani koro loko ngima jolibamba, kendo chiwo alwora manyayo metni mag ohelni ka jodak medo puoyo chenro mag kwe kod hera ma jodak osenyisogi kod sir ma osemigi e kinde duto. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Erokamano nya Cynthia Onyango kuom sigana mamit no. Wadhi nyime kama jatend migawo mar